Ka dhi nyime, jotend kweth mathoth e ute bura manie counties mag Luo Nyanza koro dwa ni jakom duond bura mar ODM John Mbadi ogwe tawo e kom manyocha ochiwne kaka jaod bura mogwel e kaunti ma Homa Bay. Jotelogo mawuok Homa Bay, Migori, Siaya kaachiel kod Kisumu bende seyo malich mokalo okang' mamoko kuom jood bura mag ODM dhi timo limbe ka jatend piny Kenya William Ruto. Gino ma gikoni en dhogo chama kaachiel kod jatend duond buch ODM Raila Amolo Odinga. Jotelogo ne loso Mombasa e romo mokelo kanyakla jotend kweth mathoth e ute bura mag counties duto ma pacho ka, kuma gitwak ewi chenro mag tayo od bura kod chenro mag kelo dongruok e counties mekgi. Adwa kwayi ni kiyie kata kuma intiere Ukambani sani miwuondri ni in e PG meeting no, kaw barua indiki mondo i hand over ne jakom nikech igo party wa piny. Wadwaro somebody who is vibrant manyalo ting'o party mondo oyie party kuma ne yude nikech in isego party ni piny ma nyaka ncha jakom chak kata buthene in ing'e ni in ichiemo nikech party. Wadwa nyiso John Ng'ong'o Mbadi owacho nonyalo gwe tawo. Wan kaka joma tindo masani wadwa ni ondik barua kata nyoro mondo owenwa chama. To kodwa no odwa resign, owe to o resign nyaka nomination manyocha omiye. Ok nyal miyi nomination mar party to pod ichaki lwedo mopidhi ichako ipingo. Omiyo wakwaye ni ka odwa resign to owe odhi adhiya mos mondo wata party wa mar ODM. Wan kaka jochama wachung' gi baba, wachung' gi chama mar ODM. Kapo ni ng'ato oor mondo okethi, tibo neno mana timbe ng'ama biro ketho ineno anena. En ng'ama kobiro to ok odwa winjo wach, ok owinj nikech ji osebedo ka winjre kendo wasebedo kowuotho. Omiyo ka matindo tindo mag ot gi, to aparo ni wabiro loso. Kapo